TV. Jatend bura mar Kenya Karua oseyo jotelo mawuok Masawa mar piny Kenya ma owacho ni oketo tenge ting' margi mar cholo dongruok ne jopiny ni mar sirkand Kenya Kwanza oketogi kama diny. Karua wacho ni Kenya Kwanza othung'o jotelogo ma ochweyo luoro kata chomore tir gi tiyo ne jopiny. Yolose gwenge mag Juja kama ne osingo ni obiro dhi nyime gi keto sirkal tesre mano ni dongruok odonjo Masawa mar Kenya. Gosi wa Mount Kenya walinyamazishwa wakati walikuwa kule Sagana. Wakaogopa kusema one man, one vote, one shilling. One man, one vote, one shilling. Iyo ingine? Wakasema one man, one plate, one soda. One soda. Yes. You know, wakasahau masilahi ya watu wa Mount Kenya. Sisi tukiwa viongozi wa kamwene hatutaogopa. Tutaitisha haki yetu kulingana na katiba. Na kuitisha haki yetu sio kufinyilia wengine, ni kugawana tu kwa njia ya usawa vile katiba inasema. Kwa hivyo hatutaogopa kamwe. Sekta mar limbe pachoka ne udolal maromenda